explain what the acronym ECOWAS stands for and give any 3 member states. Ramogi mano achiel kachiel chenro mar piedho jogo mano wal mondo bed commissioners mag duol matayire pacho kae mano IEBC en report mabende waluone machiegni kendo weche manyien mabiro wabiro miyo kod kukumare. Kamano wadhi nyime kama jo Kenya modagi kute mag ayaki manigi tuo kansa kod kahera dwaro mondo od bura tim lokruok e winjruok ma piny Kenya noketo kod piny mar United Arab Emirates magiwacho ni dhi medo bech yedhe magitiyogo. Riwruok mar Eco News motelo ne nono winjruok ma kamano wacho ni nitiere moko kuom winjruok kanyo mamiyo kembe moko matin teko mar loso kendo uso yedhe moko kuom thuolo mar higni 5. Mae giwacho ni miyo kembe go teko mar medo bech yedhe gi kaka gidwaro ni mar gin kendgi ema gin gi nyalo mar loso gi. Sometime in 2022 up to 2024, there was shortage of inhalers globally. And the reason was that a company that had monopolized Akon shut down their factories in the US. The price of salbutamol inhaler rose from 400 shillings to 1,000 shillings. And it was even difficult to get. We have people that spend 250,000 in 21 days. And you are telling me that as per this document, or even as per this agreement, these prices can go up to times 10. That means in 21 days, somebody will spend around 2.5 million shillings. Honestly, in this Kenya, in this era, it's going to be impossible for one to continue fighting. Kuna weakness katika sheria. Manake ukiangalia kuna ile provision ya public participation ambayo katika mikataba ya kiuchumi inakuja baada ya bunge kupata mkataba. So mkataba unasainiwa, unajadiliwa, unasainiwa, then ukifika bungeni ndio wanaanza kusema wacha tujadiliane public participation. Hiyo ni makosa manake inafaa majadiliano yaanze kabla ya mkataba kutiwa saini. Migo masomo ochako chenro mar tiego jopuonj mag sekondara wilaya manyien mar somo mar CBC ne ikruok ne kepo mag jopuonjre mokwongo mag CBC e skunde sekondari ga manyien. Ka gilose boma Meru, ero mano kelo kanyakla jotelo